Tene gi weche mag doho kama doho ma Nairobi weyo thuolo gi rambun achije 10 ma itudo kod ohala mar mula ma bandia ma bende yango ni negi mayo godo jago moro menda manyalo romo $66,000,000. Jang'ad bura Robinson Ondieki oyango ni jomin bura okopedho neno moromo manyiso achije go ni nyaka geng'negi e od ang'ech. Kata kamano, achije go michik mondo mi giber ka gichopo ka obila tich abich mar juma ka juma. Achije go nyocha ne omaki e kar dak ma Kitisuru, Karen kod Kilimani e kaunti ma Nairobi. There are no compelling reasons to hold the accused anymore. I shall admit each of the suspects to a cash bail, which is reasonable, 100,000 shillings, with 2 contact persons, and also to report to the DCIO every Friday in each week till the investigations are over. Additionally, all the passports of the suspects to be deposited in court. And in respect to the 6th and 7th suspects, they have, in addition, to secure 2 Kenyan